Moluwore yo makare. Meshack kama intiere. Yes. Ibedo ni iseyo sirkal kuom gigi duto. Karang'o mibiro yudo thuolo mar pako sirkal ka otimo gimoro makare? Koso tich monego otim ema otimo sani to jopiny neno ka gima mano en gimoro mobiro molewo matin. Debed ni duoko gini piny, nengo mar diesel, mano mar petrol gi mano mar mauta mar taya. Gigo ma jopiny tiyo godo mondo mi olos kata mwandu mopogore opogore. Koduok piny, gini pod lit ni koso en ang'o ma debed ni timore e wiye? Cleophas, we awach gini maler mondo jopiny owinji. Ka William Ruto odonjo e telo, to mafuta en siling 159 kata 150 gi wiye. To mafuta owuok kanyo oringo mochopo e tok 200. Ok inyal duoko mafuta kata whatever it is mitimono, ok nyal duoko mafuta e 180 kata 170 kaeto achako chikora malo. Nikech sama ne wadhi e yiero ma 2022 cha, ngima ne pek kuomwa already kaka jopiny. Omiyo ne ka wa assume ni noyieri gi jopiny kendo giweyo jok manichung' go ni in eminyalo konyogi, to nyiso ni nonego ikaw bech mafuta e 150 kata 159 kama ne entie cha mondo iduoknwago piny, nikech ne waseolo already gi telo mane nitie manoketowa e 159. Koro in kikawe titere 120 mia, I mean 200 gi wiye, kaeto iduokonwago mothechore matin nyaka siling 190, tidwa ni wapaki. Duoknwago nyaka kama ne entie kata iduoke piny mar kama ne iyude, to wabiro go nduru kwapaki ni in ema in e loch. Ok en kata mwandu machalo mag mauta kende odoyo wedi, nitie nyaka mogo mantiere kar kae. Debed ni sirkal ochano timo gigi ni ero, wamedgi ameda malo dichiel kaeto bang'e waduok gi piny, nikech gima sani en siasa bende migoyo e telo. E gigi mag sani wantiere ka. Koko oseneno kinde ka kinde, dikete pim mane? E ratil kaka koro ikete sani achiel kachiel. Adwa ni mondo akony jogi nikech gin ma tichgi gin tich pingo go koko gi ng'anyo. Sama ni ineno mafuta iwacho ni en 159 to dola be berno. Ing'e ni nokel ga gimoro kama iluongo ni subsidy. Subsidy ni en osuch jam nikawo tiloso go nengo mafuta. Iloso go nengo mogo. Tipamo ni nengo mogo ber. To ne dhi chopo kama koro gowi ma Kenya nigo ibiro usi gi nyithindi e odi. Emomiyo President William Ruto ogolo wach subsidy no moketo kando. Okoni nyaka walos alos uchumi ni maonge subsidy. Nyaka walos alos uchumi ni maonge sirikal konyo japiny chulo. Nikech pesa no a iri tichak iduoko nigo. Midhi tim go migepe mag sirikal to dhi akanye. Emomiyo kik ng'ato mor ndalo moro kane pok wadhi election. Mafuta nolal to kane iyude kata kiuse e bungu kamoro tiuse 250. Kaeto uro dhi onyume gimiluongo ni subsidy. Kaeto dok kama entie. Koro wamor noduoke. To in iwacho noduoke to giming'eyo onge. Ikia ni usuru mane ni kacha cha monego losgo tije sirikal ema Uhuru okete. Oketo nang'o? Nikech onge nodhi odhi we ng'ato gi wich liejno. Ruto kokawo wich liejno ang'o motimo? Ogolo subsidy no gino dhi kanyo. Sama ithiedho tuo nyaka rem bede. Sama idwa thiedh tuo mar gowi mochopo 11 trillion nyaka ket osuru mar rem bede. Sama idwa duok nengo dola piny nyaka rem bede. Sama idwa duok nengo mogo piny nyaka rem bede. Onge gima inyalo duok aduoka ni in mit miwinjo cha emiwinjo to duok be iduoke. Onge gima timore ga To kamano. rem ma kama pod ntiere kendo omulo nyaka jopiny nyaka jogo mantiere kweth magero sirkal tesre odede kanyo medo. We apenj Odoyo gimoro ka. Kodoyo wachonwa kendo ng'iyo wang' jopiny nyiso jopiny niya ni Uhuru noketo subsidy emomiyo mafuta ne nie 159 to wan koro ne wamor to tax wa kata osuru mwasolo ema niketo go subsidy to gowi ma Kenya koro kata gowi ma sirikandno ne bedo godo ne dhi malo ma ne dhi tamo wang'wa. Samwa wuoye ni be Odoyo dang' ng'i wang'a manyisa ni Ruto pok oolo gope. Nikech subsidy onge, mafuta odhi malo, gowi be pod iolo. Odoyo dang' ing'i wang'a ming'isa niya kare pesa mar subsidy cha eto dhi kanye nikech subsidy no ema ne uwuondoru ni withdraw mondo koro un gowi ok uol, subsidy ni ema withdraw kata uchulo go gope. To ang'o momiyo gope pod ikawo to subsidy bende onge to mafuta bende pod odhi malo. Ka ok nyal timore kamano, Cleophas. Erokamano ahinya. Onge gowi mosekaw. Nitie problem. Onge gowi mosekaw. Ya, ya, we wuoyo ka wuoyo bwana. Ng'ati mi. Mari wach manade? Kinyisi anyisa. To kinyisa kasetieko. Ok ikwong iwe atiek riambo koka inyisa. Mondo kuong iwe riambo. Iwinjo onge gowi mose. Ere iwa ka ng'ama okia Ah, ni kare Ruto tiek pok wa okawo mondo gowi. iweya. Ere iwa ka ng'ama okia ni sirikandni pok okawo gowi mang'eny mohingo ma sirikende moko ka osekawo e muda mosetiyo. Aya, Kibaki Ero. nokawo gowi marom nade in 2 years, Uhuru nokawo gowi marom nade in 2 years, Ruto osekawo gowi marom nade in 2 years. Erokamano. Ichalo ng'ama wacho ni Meshack baba na Odede. ne chamo 10 Kamo- bob to ne puonjo ji. Nitie value mar pesa e ndalono gi value mar pesa kawuono.